Ero kama na nyanya kwa mgajua ngeni kinde makoro tabro somo ote magija piny kaendi. Iye mora chagi ote maka joma Anivans Otieno youth leader mar jopur niang masoni. Amora inyagi chenro mar kaka wanene anawendo. Mosna ya wot luogo puonj magi chiwo morwa kabisa. Ramogi an wendo to apoyo kabisa. An Mili from Kisumu. Chieng mogo dho ubor umor kendo dho umite TV to chieng mowe unono to usia jo Azimio kendo upango gi kaka onego gitim ng'anyo awuoro kaka pesa gi maber. Japiny moro ywaka ni chal gi manogodho wabor ni chieng mogodho ubor umor kendo dho umit e TV to chieng moweu nono to usia jo Azimio kendo upango gi kaka onego gitim ng'anyo awuoro kaka pesa gi maber. Donge mane kako nene. Okay. Yeni vioje. Tijwa mar fwambo ne pile pile wawacho. Kisungi wacho ni damned if you don't, damned you if you do. If you do. Ni kiwacho mamoro chuny ng'ato tiber. To kiwacho mok berne tirach. Nikech mana kako wacho ni ogodho wabor koro wawacho maber mar Raymond Omolo. Bende kaka ango chopo sama koro wawacho mar Azimio. Bende ang'iyudi kani koro chunye kende koro lendo bendo chako koni to karaboro mano pano godho wacha. Karabenda onge. Nikech wan wawache kaka wanene. Wan kaka jofwambo. Onge kaber tuwapuoyo ni ber. Karach bende wawacho ni rach. Onge chieng mwabro bedo nwadwa wuondo japiny ni gik moko richo to samoro giber. Bende onge chieng mwabro bedo to wuondo japiny ni gik moko beyo to giricho. Kitimo maber to wabro puoyo. Kitimo marach to bende wabro chomi tir to wakoni timo ang'o itimo maber. Nyasi manotimore Homa Bay Kanyepir Karachuonyo. Nen nyasi mar PS Raymond Omolo. No ken nyasi mar UDA, no ken nyasi mar serikal ma Kenya. Raymond no gwelo jidala ne. To nikech kitwelo manoluongo nok ginyal bet got komolo gite. Omiyo notero nyasi oriwo. To Raymond no gwelo jatende mano kete tich ma en jatend piny Kenya mondo wende e nyasi mar duoka ng'o erokamano ne Nyasaye. So an kaka nene en nyasi mar Raymond nodhi maber. Nyasi no pang maber. To bende nitiere ber ma jokara chuonyo no yudo, jokanyepir no yudo nikech ang'owa wendo mane jatend piny wendo. Mane kaka nene. En ka en gi moko manitie moneno mung'eyo. To nafas nitie. Ornwa ote to wachne achiel ariyo adek notimore marach to wabro timo ang'owa. Wabro mna somo kaka isomo mare mowacho no godho wabor. To mogik ka en gi ng'ano mung'eyo mano godho wabor. To anto poko chopona. Fred akia kati ni sei udo ng'ano nigi gopwa. Mano omingiso ngisa ni en ng'amo to dok chenro ne to alu ng'ano. Kosene ma ore gi ote to kochopo. Samoro ko ore gi ote to bende wachno wawacha nikech wanto pok wayudo. Onyiswa ng'ama nigi gopwa. To tij fwambo ni ing'eni ni ok demor ngi jite. Nikech tek nyocha chieng' tich adek mokalo kana ne Ramogi FM. Naji oganda luo ni ng'anyo katibo yieno. Public Order Act bende ochako siro dwaro mar katiba. To tie kaka ochan kaka ng'anyo itimo. Ma ng'at moturo duka ng'ato kata ibed jaluo ibed dhok mane. Mano jakuja maundu. Yes. Ng'ama go police achingi bunde. Chik mar police gitiyo gi bunde. Sama ngimane ni obeto ma ng'ato oneno kanyalo hinye. Chiko yien nembo nyalo wuodho dho mach. Mondo resre godo. Mak mana ng'e ni waduoge topic mar ng'anyo mar Azimio ni kaka weche biro bedo chakre wuok tich adek juma ni nyaka chieng' Friday. Mak mana ni mae momiyo wan kaka wanene. En be mana kaka en bende timo nade? Onene. Mana en big time.
to ano chwanya nikech pod en gi Simon marwa. Omiye gimoro. Ong'eyo no miye gimoro no kelo to pod odongo. Victor, mane kaka tijni en. Juma mokalo ne wawacho ka nikech ing'eni gima wawacho ka en gir kaka wanene. Ne wawacho ka ni paro ka wawacho ni wach mar signatures ne wa compare gi hotel. To dine omiwa gimoro ok apani dine wabeni wawacho gik mosebedo mowacho ma independent. Koro miyo kata mana en koponi en gi gimoro monyalo miyo to temo ane kiko wewa nono. Ginene otemo godane. To mago gin kite mabiro, mago gin gik ma paro ni wang'iyo godo. Mane kaka tij fwambo en erokamano. To maduong' moloyo en ni goni erokamano kuom kawo thuolo mari mar winjowa kendo mar nenowa kendo kawo thuolo mari machielo matiyo kod sendi mari mar chiwo nyaka ornwa ote mari machok mar SMS ka. En gima wapuoyo kendo wagoni erokamano maduong' mokalo. Erokamano. Yie mondo asome mamoko. Wes kanyam kago ka Sara Singa wacho ni signals chendo matin walo wanana gi Medusa Mawa japuonj matin uma from Beka pini kama tek wakwayo mondo jotendwa obed gi winjruok moko mach yot to samoro nege nyalo bedo matek. Ramogi an Abdalla mar Katito donge piny ka gimoro iwache kaka inene to ber be ji oingo Ramogi wache kaka inene okawinjo kaka otino wacho kata kamano nyalo ore kendo kaka waneno umora uwacha dier mokalo. Erokamano maduong' ahinya. Mamoko bende mana neno kochopo na Facebook mar Ramogi TV gi Ramogi FM ka. Kayugi Atomboya jatelo, I'm watching you from Sondu in Nyakach side. It is still not well. Maka Juma wakwayo mana kwe kende. Machielo ka indi bende wacho ni Benji Jakogana chenro mag fuoge to ng'ama winjoga gige viyo jai gi be ichike it. Ilongo ni Benji Jakogana e Facebook ka okochune tulose na. Okay. To be wago ni Nyasaye erokamano nikech okonyowa kode oriek. Koro yudo joma riek be tek nikech samoro joma ofuwo ka wan kama. Ing'eny. Koro wago ni Nyasaye erokamano ni ochwe gi wich mariek. Kendo walamo neno med bedo mariek. Jandhiwa dala wacho ni Jay Bonyo chomre gi fwambo tir. Owe paro ni ene moriek sana. Gima ne Ruto kelo Homa Bay ne onge. Omiyo kata ka ne MPs magazimi odhiye ok lich. Ng'ato nego nyithiwa at the same time idwani orwake. Bie siasa ka irwak Ruto kaka idwaro. Ikoni luonge ni ng'a? Jandhiwa dala. Ndhiwa kura chiegni bire wan gi chenro wabro biro magombo ni kachopo ndhiwa. To manya wagoye mbaka. To mane kako nene. Kech kapono winjo chenro ni mochako ketiende kaka nwachako nyaka sani. To do seng'eyo gik mwawacho ni wawacho ne jatend piny nodhi limo ng'awa Dr. Rio Mondo Molo. To bende wakwero ni jatend piny nonego tigi nafas no mondo wachie gik manotimore kanye Sondu. Rachne ing'e ni samoro VOJ jowinjo wagi joneno wagi wahero gi kabisa. To samoro bende giwinjo tapani samoro winjo kodich. Koro en kwayo wani sama chenro chako. To yie ikete gimoro amora thenge. Mondo ibed piny iwinj chenro mondo wagoye mbaka nikech chenro ni ng'eny ji wacho ni konyo gi maler. So bende wadwa kwaye ni kaka chenro pod dhi mbele. Gimoro amora motimo utemo ketie thenge mondo winj chenro malong'o. Yes. Senior ing'eyo ni wan kama ber kata kama tek nikech pogruok mapogore kindwa gi josiasa ni josiasa wacho ne jopiny gima lombogi to gima jopiny dwa no winji seche moko gima josiasa dwa no winji sechego. Lakini wan wawacho adieri. Koro adieri ni kawuono nyalo yudo konindo kor Azimio samoro nyalo konindo kuom piny owacho lakini wawacho adieri. Mane momiyo king'iyo ka to chieng' ma yudo ka samoro onindo kor Azimio to yawa machalo mwalimu gini waber warachiemo gi kendo giwacho ni jo Azimio kelo waka to kawuono ko winjo ka jo Azimio gowa koro aparo ni joka bende kawo notes gikendo gimoro matek nikech kendo gimoro matek koro aparo ni gikawo notes nikech wan gima wadich godo en ratiro to giko madieri oninde to wan gi chenro maka samoro ng'ato dwaro jok madwani mondo bi Azimio taparo ni wan gi chenro achiel kuom gen chenro mar ratil kelo ja Azimio
ma wacho ni gimi dwa no wache wi Azimio no to kendo koma chielo Kenya Kwanza kuom ranyisi Fredo Kango gomulo Jonia biro wacho nigo kaka idware to koro wan kibiro kai to waketo nigo mana facts gi kaka wach no nindo koro samoro ka iwinjo ka kai to samoro ki nyalo bedo machalo nade mamori ero kamano wasomo tema moko kaendi bende wano ingeni mambo na momiyo iluongo ni kaka wanene nikech kada mana paro mioro kaka ja winjo kendo ja neno wan wasome monge teno gi kidi monge mongo makman ni mo nyalo teno gi kidi en ma nyalo sia oganda nyalo kelo lweny mogwenyore kod dwaro mar katiba kada pend chik maduong ma bende ngisa kweda mar dhoudi akweda mar rangi kanisa gimago discrimination go ema kamoro konyal kete yamo chenro jiwaga ahinya kena mor kod fwambo mawigi jofwambo mawigi otimo jere nyinge Enotide Brizi maka juma Migori County Kaber mokalo parne uru jo Azimio ni kagibago ng'anyo gibag ng'anyo moro mochanore goons tio take advantage of ng'anyo mag Azimio kendo kelo confusion ne joma ng'anyo e yo mamuol maka juma podgi pak ne Dr. Raymond Omolo PS mar Interior oganda luo owere gi siasa moko manono gibore e bwo Raymond Omolo to ipenjo kanye to ndalo mane Eliud Owalo bedo gi homecoming party ang'o miyo koko ne onge mang'eny ga koko nyeyo ng'enye wach mar PS Raymond Omolo ni luore gi luasi mar siasa e lak sechego luore kaka kor siasa chalo ng'eni samane wasewacho chien kacha samane jatend piny timo limbe ni en sama wang'eni luase mar siasa kuom sechegi bet ni girumbi mabet rateng kiche no dhi samancha ne manda mano timore jomoko wito ngimagi wang'eyo ni nitiere pogruok malach e kinde kod ogai mar Azimio kata gi kweth mar Azimio koro gigi be luore ga gi sa nikech samane Owalo dhicha to neno ka jakom no gonyo ni koro inyalo tiya gi jatend koro oyiene wajumbe gi mondo tigi jotend piny to bang'e ma whistle blower wachni no bire kaeto luasi ne ochako ketho koro gigi luore gi sechego samoro nyalo bet ni ker nyalo dok ka jatend piny nyalo dok kodok dwe manyien nyalo dok ka weche opogore ido kaka gigi timore kawuono opogore kaka gitimore bende wapar ne ja neno kata ja winjo wano ni onyalo paro ni mar Eliud Owalo apani ne ka higa ochakore jatend piny Kenya kano donjo Asembo tachiel kuom gik manotim en ni no osidhe kaka jaduong' majaluo ma bende norwake manyalo paro ni seneta mara ma Siaya ne ni kanyo governor mara ma Siaya ne nitiere magirwako jatend piny Kenya mosidhe kaka jaduong' majaluo so ndalo cha weche ne ber kendo ne nitie kwayo mang'eny mane serikal ma county ma Siaya oketo wabunge mane nitie noketo